Timate Taveta osingutio kod piny owacho mar William Ruto kaka yorne ni dongruok ochopo ne jopiny e kaunti no kagilose kinde nyasi mar chiwo bas mane jatend piny William Ruto singo ne skul mar Ngamia kar chiwo bura ma Mwatate. Jod bura ma Mwatate Peter Shake kod jod bura ma kaunti no Lydia Haika okoni kaka jotelo ma Taveta ogibie siasa matero gi oko mar piny owacho. Bende gisingo serwedo chenro ma itayo kod piny owacho mamalo mar gero kuonde ma jopuonjre ninde kuonde tiegruok tije lwedo ma yudore e kaunti no. Kwa serikali ndo tunapata haya maendeleo. Leo hii mheshimiwa, ungesema kwamba utakuwa kule nje unarusha mawe na kumpiga rais na kusema hivi na vile, hatungekuwa na basi hii hapa. Kombolio haingekuwa na basi. Si ni ukweli mimi nazungumza? Kwa hivyo tumpongeze mheshimiwa wetu kwa kufanya kazi na serikali na anaendelea kabisa kushikilia serikali. Sisi watu wa Taita tunataka tukae kwa nini? Kwa serikali. Tusidanganywe, tumedanganywa miaka mingi, lakini this same round tumerevuka.